Ali abich. Wadhi nyime kama duond bura mar ODM okwani obi omi ochiwo tika kata ochiwo otiko ne anyuola mar mosenindo jaod bura Charles Ong'ondo Were, otiko mar kowo keyo mar mosenindo. Jotelogo kamoting'o jaod bura ma Lamu Muthoni Marubu, jaod bura ma Suba North e kind mamoko ne olero ni anyuola no oromo kod kom mar Kasipul kendo onego sirgi lwedo e yiero madundo mabiro. Koyo makama ne obiro e kinde ik mar migosi Ong'ondo Were e gweng' ma Kachien e kaunti ma Homa Bay. Mimi Were alikuwa amenionyesha baba ako na vijana wawili ambao ni karibu rika yangu. Baba, unaona mkono yangu sijaweka pete. Baba, ukituma kijana ya Were bunge, utume kijana ya Honorable Ong'ondo Were bunge, mimi mwenyewe Muthoni nitaonyesha yeye. To baba nadwa kwayi ni Pindrani gik mowacho donje bull's eye. Taneno nyithinde ka, aneno jodalagi ka, an kaka Pindra ang'e kuma Pindra nitie, Pindra ni kanyo. Koro baba nikech ng'ani nomako ni keyo maber kendo keyo motegno. Baba in bende ing'ama riek, ing'ama ogwedhi, ing'ama owir, ing'ama nyalo kweyo yamo ka yamo pek e Kenya ka a.